Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa. Iluonge ni Nyasaye. Ago erokamano malach ahinya e okinyi machielo mar tich abich ma Nyasaye ma jang'wono otimonwa mondo wachak waradi kendo. An nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Kore ma Jakochia Kamenya but sikul Nyaliang'a Primary. Nyasaye manyalo duto otimona ng'wono maduong' mar warruok kendo okela mondo ayal ne piny ngima ka polo bedo joneno ni an dho Nyasaye e tich mar yalo wachne. Anwang'o thuolo makende ahinya mondo abedi kayalo wachni e TV mar Lolwe kama Nyasaye osemiyowae thuolo gi jowa mamoko mondo wakel wach makelo ngima ne jo Nyasaye. Chunya mor ni iyudo thuolo mondo in bende iwinji kendo ine kendi wach malong'o mawuokie lewa. Wach masekelo ne piny ngima osekonyo piny kendo amor goganda duto te ma Nyasaye osemiyo thuolo mondo owinja kendo wabedo godo kanyakla ka gikawo weche achiel kachiel mawuokie lewa to dhi konyo gimoro amora modwaro mondo otimrene. Nyasaye mondo ogwedhi mamana, Nyasaye mondo ogwedhi babana, Nyasaye mondo ogwedhi owadwa, Nyasaye mondo ogwedhi nyara kod wuoda kuom gik malong'o misetime neno, misegoye sime, miseore messages kod gik madongo ma Nyasaye osetimoni. Oikore mondo otim gik madongo kawuono kendo in miwinja kendo in minena kwanri kaka jahawi nikech iyudo wach makelo ngima maduoko geno ka nyo oserumo. Mana kaka asewachoni aketo nambana kanyo kendo nembnigo tiyo te. Akwayi ka in gi wach moro ma ok wanyal rado wang' kod wang', ok ang'eyo kama intie, samoro in Nairobi ka, samoro in oko mar Nairobi. Waserado kod ji mang'eny to ka dipo ni in ok wanyal rado to go sime mondo wawuo. Wanyalo ng'adore rieko e weche moko matek kendo ng'wono kod kech kod hera maduong' mar Nyasaye noumwa kanyakla ka watiyo tijni. Agoni erokamano kuom yiero Lolwe TV nikech gini en marwa mar joluo. Waikore mondo oterwa malo, wan be mondo watere malo kod wach makelo ngima. Alamo ni gi chunya duto mamana, alamo ni gi chunya duto wadwa, alamo ni gi chunya duto Nyasaye mondo ochung' kodi kendo agoyo ni erokamano kuom kinde duto misechung' kod wach mar Nyasaye. Adwa ni mondo ago erokamano bende malach ahinya ne jowadwa mamoko moseneno ni long'o mondo giti ne Jehova kendo gichung' kod Injili e okang' mamalo chutho. Adwa nago erokamano ne famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno gi nyithindwa ma Nyasaye osemiyowa nikech giyie mondo wamakre ka wayalo wachni kanyakla. Gisekuma, gisesukuma Injili gi weche duto te. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oting' malo jaoda kod nyithinda. Adwa nago erokamano ne mamana moro mahero ahinya, iluongo ni Mama Mary Abwao. Oa Papolengo, Alego kanyo. Nyasaye nomiye thuolo mondo obed e dalano ka otiyo tich Nyasaye. Mama na Mary Abwao, Nyasaye mondo ogwedhi ka in Papolengo Primary School, Alego Komenya. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa nago erokamano bende Lilian Mok Riek, nyar Alego bende, to en e piny mar USA America. Nyasaye Maratego oseketo wawinjore kode kendo osemako Injili gi lwete duto, osetiyo ne Injili. Mama na erokamano. Adwa nago erokamano japuonj ma bende sani chunye geto kom mar MCA ma Dandora, nyinge Michael Masiaga. Owadwa, tich misetimo Rehema OVC, wiya ok nowilgo nyaka chieng'. Alamoni Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Bende adwa ni mondo ago erokamano ne mamana maluor ahinya, Eunice Matunga, miluongo gi nying mar Mama Safi. Entiere Kadongo Center, e, kamoro modundo miluongo ni Sori, but Kadongo Kabondo. Mama na erokamano, wiya ok nowil kodi, alamoni gi chunya duto, Nyasaye mondo ogwedhi kuom chung' misechung' godo gi Injili. Owadwa Philip Anei, En bende en jaote mtiyo tich Nyasaye e kanisa mar Israel Church of Africa Mbita, en ema entiere in charge ma Mbita kono. Owadwa erokamano. Owadwa James Eliakim ma Roho Kwe Madhare, erokamano kuom tich matek musetimo. Mama na maluor ahinya Mrs. Obonyo entiere Oyugis. Be ni weche moko ogajore mogajore, mama na wiya ok nowil. Wabiro lamo e weche te kendo Nyasaye ka dwaro to biro timo gik madongo e sane. Omiyo amor kod chuny motegno misebedogo. Mama na Mrs. Obonyo pod alamo ni kata bed weche tek machal nade, wabiro lamo e Nyasaye, gima notamo Nyasaye nobed maonge. Nyasaye nogwedhwa, Nyasaye noumwa, Nyasaye noritwa. Mana kaka awacho mokwongo, ji duto te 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 mosewinja, mosenena, mosekawo wach mowuok e lewa osenwang'o ber. In bende bed nena kata kawuono mokwongo, awacho ni karamo, Nyasaye noiko gima ber, odwa ni mondo omiyi, obiro gwedhi, obiro riti, obiro teloni. Kata ok anyal luongo nying ji duto nikech gin ji mang'eny, to sa momiyo ka bende nok. Akwayo hawi maber ne ji duto, ne ng'ato ang'ata mawinjo wachni kendo maneno, mawinjo injili moyie mondo otim. Nyasaye mondo ogwedhi mamana kama intie. Baba na Nyasaye mondo ogwedhi, owadwa kod nyaminwa, nyara, wuoda, kamoro amora ma intie, Nyasaye mondo ogwedhi. Adwa ni mondo walam Nyasaye kanyakla, mondo sana ochung' kodwa e kedo e wach moro amora matek ma jasigu diketie nyimwa. Akwayo ni kama intie, bolri abola, wache ni bolruok ne. Ah, wach ni bolruok ne. Go ane chongi mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Nyasaye matimo duto kuom duto. Agoyoni erokamano malach. Aseneno kod wang'a gik malong'o kendo madongo miiko mondo itim ne nyithindi. Wuonwa maseneno misetimo bende dongo. Mano omiyo wan kod chir ka waluongo nyingi. Kendo onge odiechieng' kata achiel ma wabede kod luoro e kinde mwadendi kendo wapaki nikech loch kod teko kod nyalo en mari. Apako nyingi gokinyini nikech ilong'o, iber, iratego, ijagweth kendo ijahera. Wuonwa akwayi kuom ng'wono. Ing'eyo pek duto te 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 ma nyithindigi kadhe, aketogi e lweti. Kata jasigu oramo ni ok nyalre, momako motweyo chutho, in ema inyalo gonyo, inyalo kelo kwe, inyalo kelo hera, gik ma onge inyalo medo. Herani mondo umwa riat e weche duto mwadhi wacho sani, miwa e chuny mar mako kendo mar rito. Kibet jaka korwa okenge duto, Jehova anagoni erokamano. Bende anami nyingi duong' nikech in ema iromo. Alamo gik mathoth ne ogandani to onge machuno kata achiel. Wuonwa kata gitek machal nade, wan ema giteknwa, in to ok gitekni. Chung' kod mamani, chung' kod owadwani, chung' kod babani, chung' kod nyarani, chung' kod wuodani, kel kwe kod ng'wono gi kech kod hera maduong' ne jogi duto gik mwapenjo nyaka ma ok wapenjo. Jehova ok achuno tasayo e nying Yesu Kristo. Amen. Akwayo kuom ng'wono ni in bende kisebolori to wachie ni amin kendo amalo mondo wapuonjre weche moko manok. Adwa ni mondo asom e kitabu mar Luka 13 matindo 16 kendo 17. Ndikono lero niya, koro dhako ma nyakwar Ibrahim ma jachien osebedo kotweyo kuom higni 18 ni, donge ber kogonye e twech ma kamano chieng' Sabato? Dwokone no nokuodo wi wasike duto, to ji mamoko nodoko mamor kuom gik malich duto mane otimo. Wach madwa wuoyi gokinyi ma Nyasaye omiya ka roho maduong' otelona en ni gony. Ada wuoyo kuom gony. Ang'eyo kendo aseneno. In bende ing'eyo kendo iseneno gik mosetweyo oganda mang'eny kendo kaka ji mathoth osetwe kod weche mopogore opogore. To sigana masomo ni sani wuoyo kuom mama moro. Mama ni Yesu owacho kanyo ni nosebedo matuo kendo noseyudo okang' ma koro ok onyal chung' tir kaka ji chung'. Jachien nokete piny kendo Muma wacho kichako gi malo ni nos jachien osekete bedo gi midekre ma kendo koro nodolore kama ne ok onyal chung' tir kowuotho. Jasigu nomake modole kendo notwe ta mane onge kod thuolo mar chung' ratiro kaka ji chung'. Kata obedo ni nosetemo mondo jochiende madongo mane omake mokelo tuo modole mondo oweye, to thuolo ne pok oyudore ne mondo obed thuolo mondo ogonye e twech mane entiereno. Wachno nomiyo kata owuotho e kor gweng'gi to ber mane onyalo yudo ne onge. Chenro mage mane ogombo ni mondo otim, jasigu nomako motweyo morido ti ma onge gimoro malong'o mane onyalo timo. Mamani nodak ka nigi thagruok kod chandruok maduong' mane ok onyal. Jachien nodole kendo ka jachien nochung' gi chien to bedo kod mor ka sungore ka goyo siboi ka lando kendo wacho ni dak koro nyalie donge asemake. Mama ni en bende geno mane en go duto norumo kendo onge ber kata achiel mane onyalo dong' godo kopimo ne ji ni an kod ber machalo kod ma. Kinde duto ne pi wang'e mar mirima mar usuni mar bedo ka onge mor ne nyalo chwer koparo ndalone manene. Kata kamano gima nonyalo time koro ne onge. Nodong' kaka ochaki otame gimotim bende onge. Dhoge nomoko kendo pile ka ji nyiero to en owuon nyiero ne nyalo tame. Ka dhano bedo kod mor gitimo gik monego bed ni ji timo, en owuon ne ok onyal nikech jasigu noramo kendo nokwamo motwe chutho mowacho ni gimodong' en negi kendo tieko kari. To gima awuoro ma in bende agombo ni mondo iwuorie koda ni kata nosekalo e wach machal kod ma, Jehova ne nene kendo ne ok oweye. Notimo ne wach moro maduong' madwaro ni mondo asom bende e kitabu mar Tich Joote 23 matindo 11. Mumano to wacho kama: Otienono Ruoth Yesu nobiro mochung' but Paulo kendo owachone niya, Bed gi chir, kaka isehulo ni ji wach kuoma e Jerusalem kaeri, e kaka ibiro dhi hulo e Rumi bende. Ineno wach ma mamani otimorene ni, wach matimore ne mamani Omiyo abiro mondo ahul wach kaka Paulo bende Roho ma Nyasaye otere e nyim bura. Kendo sama nogik e nyim bura, to wang' okone jogo ni to muneno wuoyo kamani, an bende an mana ja-Farisai kendo awuoyo kuom chier maka Jehova matimo weche malong'o e nyim Jehova Nyasaye kendo e nyim piny ka piny neno. Nwachni nokelo ruogruok e kind jo-Rumi kod oganda ma jo-Farisai mane ni kanyo. Ka moko kuomgi oyie ni Paul wacho adiera, moko bende odagi. Kata kamano, wachno nomiyo make mokete e sel. Oyudo kimake tigonye, imake tigonye. Chieng' onogo, wach ma nyo olando e nyim wasigu, e nyim jodongo, omiyo ruogruok owuok madhawo owuok e kind jok mayie ni wach ma Paulo wacho en adiera. Jomoko bende dagi ni wach miwachono ok adiera. Kata kamano, ochung' kod chir mondo owuo kuom Jehova matimo gik moko duto. Man bende abiro mondo awuo kuome sani. Owacho ne jogo ni kata unega, kata ugoya, kata ugonya, kata utweya, wach achiel ema ang'eyo, jawarna to pod ngima, jawarna mayalo wachne to pod ni kod teko, onyalo gonya kae kodwaro. Bende loch kod teko kod nyalo pod nie lwete. Ne ugure to nochier oa kuom jomotho. Kawuono entiere bat korkachich mar Nyasaye manyalo gik moko duto. Orito oganda moloyo pinyni kod bura mondo omaki e chuny lwete komiyo loch mosiko manyaka chieng'. Olando wachni kod dwol maduong' kama wasigu nitie. An bende abiro mondo aland wachni kod dwol maduong' gokinyi ni kata ng'oyi mosetweyi kaka ne gitweyo Paulo, kata ng'oyi mosetweyi kaka jasigu ma jachien marach ma timbene ojogo ji notweyo dhako moro ka modolo ma koro ok nyal chung' ratiro kaka ji timo. Obed wach matek ok odewore ni en wach mane. Kawuono abiro mondo alandi. Paul bedo janeno ni Yesu notimo gik madongo. Abe an janeno ni Yesu notimo. Winji, malaika timo neno, Roho ma Nyasaye timo neno, Yesu timo neno kuom Paul. Owacho niya, kaka niwuoyo kuoma Jerusalem, piny Rumi kocha bende asemiyi teko mondo idhiyo mondo iwuo kuom wachno. Adwaro ni mondo akoni niya, mama makelo stoche sani ni ma en bende wach mar tuo mar midekre omako dende ma kaka ochaki onge. Yesu ochung' e nyim chokruok malach moganda jo-Farisai gogo nitie, jo-Yahudi gogo nitie, oganda mang'eny nitie, jodolo madongo mong'eyo chike mag jo-Yahudi bende nitie. To Yesu wacho niya, Mama na bi mbele kudo. Ka mama no dhi to kecho go wacho niya, richoni changni yudi dhi dala ka koro in thuolo. Joka ochako ng'ur gipenjo niya, to jalni ang'o momiyo otimo chang chieng' Sabato? Kendo giwacho niya, uwinjo gilando e hekalu kanyo ni ka udwaro mondo timnu gimoro amora to un gi ndalo auchiel to chieng' mar abiriyo ni koro kubiro e hekalu to weche malong'o iwinjo mag chike mag Jehova misomonwa ok ni timonu chang to Yesu wacho niya kama somo Yesu chung' e nyimgi to Yesu kwerore kata ging'e to Yesu ni kete ng'at achiel ujok ma wuondore manade uwinjo Donge chieng' Sabato nogo nitiere oganda magoyo nyaka dhogegi madhi godo ka kwath to kata kamoro onyumore kuro ibi chok ji ma ng'angruok ma jak gole oko tapenjou koro ka dhiang' emugeno emuhero emugolo e bugo konyumore chieng' Sabato to dhakoni to ber machalo nade mondo en bende ogonye chieng' Sabato. Donge Nyasaye ohere kendo ogene? Mano emomiyo asebiro ka mondo mi wawachi kendo mondo mi wayal. Jawarwa tiyo nyaka chieng' Sabato. Jawarwa tiyo odiechienge duto. Otimo gik malong'o. Ogonyo mama ma dende ose tuo ma dende osedolore ma ok nyal gimoro to gonye kowacho niya mama ni bende nyakwar Ibrahim en bende nyaka gonye abiro mondo awach ni sani in bende abiro mondo akoni in bende in nyakwar Ibrahim abiro mondo aland ni wach mar gony mar oganda ma jasigu osetwe weche opogore opogore kata notweyi e jela mar kuo kawuono igonyi kata otweyi e jela mar chan kod mar dhier kawuono igonyi kata otweyi e jela mar tuo ma ok inyal gimoro morido kaw orido kamba kotamore ni ok nyalre mano jachien ema Nyasaye to kowuoyo tigonyi sani onge gima tame mama nagombo adwaro alamoni mondo ruoth ogonyi obedi gima nade ma jachien osetamore ma dalani nosemako gi dhoge chenro gi magigo osemako kod dhoge osemako morido motweyo modage ni ok nyalre kata ngimani no osemako motamore kendo dhigo e lela ji neno kodhigo okumbo dala kod ume dhano neno apako nying Yesu ratego osana to winjo pako apako nying Yesu muga mowinjo dendo Yesu to winjo pako kod adiera eto kowacho nogonyi to kata sama wuoye ni onyalo gonyi sani kiyie kata obed mana wuok tich kata obed tich adek kata obed tich abich kaka sani kata obed mana chieng' Saturday kata obed mana Sunday ka ruoth owacho ni gonyi kiyie kuome to obiro gonyi sani obiro timo ni gony mar oganda motwe ma chandruok osemoko kuomgi ma oseng'ado bura ni ato ok anyal ae Yesu wani osana abiro yalo wachni nikech gik madongo maseneno kitimo chunya mor kodi ok iiko wichi kuot ne nyithindi tiiko ber osana natigi nyingi malo in emiromo iromo pako iromo dendo wanapaki nikech ng'uono kod kech waseneno hera teko ni ng'ongo machalo nade kaka itimo ne mama kaka itimo ne mama itimo ne Paul bende Jehova itimo ne Paul ihero Paulo machalo nade tihero mama ni machalo nade donge jodho ang'wen kong'eyi jodho apar ka bende ong'eyi tim liel cha donge ong'eyi kichango nyaka nyathine mosebet motho midhi iki ere ng'a pok owinjo umbi isetimo gik madongo mane omiyo kata kawuono ni gokinyi jawinjo ni janeno ni en kod pek e dhood chunye weche moko ride motweye chutho jasigu chung' e wi got neno kaka othagore koro nyiero wacho ne tweye onge ng'ama nogonye kanyo otweye e loch mar tuo mar ukimi otwe loch mar tuo ma ok onyal gimoro to kawuono nyaka tuoche maricho te obed tuo mane inyalo gonye sani obed tuo ma ji oluoro ma kowinje nyinge to dhano tetene miluongo ni kansa e nying Yesu ratego igonye kansa sani obed kethruok mar ot mar miere. Mane uchako maber to kawuono onge ber moyude nikech jasigu osetweyo dalau kod odu moketho. E nying Yesu ratego kawuono odeno igonyo mondo kwe obedie. Obed ich momoko chutho motamore ni ok nyal nyuol. Kawuono Yesu ratego gonyo ijno. Obed wach mane matek kokodewore ni osekawo higni adi. E dho yawo kata Yesu oyude ng'ato mosekawo higni 38 ma ji osewuoyo kuom wacho ni ma to thone mogik ok nyalre. Mano kaka ne ji ong'ado. To Yesu wacho niya, jalni en bende e nyakwar Ibrahim, en bende igonye. Yesu wuoyo kawacho ni winjo, nyaka gonyi sani. Nogony jalno, odhi dala oting'o piendene, opako nying Jehova. Jodhoho moko 10 Yesu oyudo kobedo kamoro mok nyal. Dhogi omoko giwacho ni tuo man e wang'eyo ni komako ng'ato lal godo nono. Yesu konegi ni ooyo ok nolal kodu nono. Sama nogogi gidhi dala, achiel kuomgi oduogo erokamano e tiend Yesu. Wacho ni Hosana ka an ema igonya to aduogo mondo ami nyingi duong'. Erokamano sana jaler, in ema inyalo gonyo ng'ato. Kawuono ibe alandoni obed ang'o mosetweyi, obed kata juke madongo manogoyo gagi mowacho ni magigo te gitweyo ne ginyume buche opogore opogore ka gidagi ka gichwado lwetgi kendo ka giramo ni ok nonyalre. Awacho ni karamo biro nyalore. Hosana ratego, Yesu matimo biro nyalo, kech Yesu no nigi loch, en gi teko, en gi nyalo, en gi gimidwaro te. Gimosetame timo onge, obiro timo ni sani. Obed chieme motamore dala ma kaka itim onge. Jalno ni kod teko ka pi apiya moloko mobedo divai, ka rech moko adek gi mkate moko manok kende emoloko mopidho oganda maromo 5,000 ka ok okwano joma mine. Awacho ni karamo kare koro marino ditame nade? Obiro timo ni sani. Akwayo kuom ng'wono minde yie kuom Yesu ratego. Hosana ma jatim gik madongo obiro timo ni sani. Ng'ato ang'ata moyie kuome to yudo gima long'o e nyim Nyasaye. Ka mama ma jasigu osegone siboi, mama ma ok nyal, ma kata genone noserumo moselal, ma gimoro nyalo timo malong'o koro onge. Dhano wuoyo kuome konene kokadho. Iwinjo? Yesu wacho ni en bende e hali mentiere no, en nyakwar Daudi, en nyakwar Ibrahim, en nyakwar oganda manyol donjo e nying Nyasaye, ebe nyaka gonye kendo nyaka obed e thuolo. Kawuono alando ni in bende idhi gonyi, in bende idhi gonyi e wach matek machalo nade mosemaki kata isego lam ma ok onyalore, notweyi ma ok inyal gimoro. Kawuono Yesu ratego Hosana dhi gonyo wachno, obed tuo morido ngimani ok nyalre. Kawuono e nying Yesu ratego Hosana dhi gonyie wach matek momaki no, kata obed gima chal nade. Iwinjo wach moro nyiso Paulo okoni kaka isechungo nyinga kendo isewuoyo kuoma kendo iselando gik madongo e nyima ka i Jerusalem, ating'i malo koro mondo iland wachno bende e piny Rumi. Akoni niya, mamana, wachno biro landore e gweng'u kanyo, biro landore e pinyu kanyo, biro landore, obiro dhi nyaka oko. Nikech ang'o? Iseting'o nying Jehova malo. Yesu biro miyo wachno landre. Kata ne inji winjo e ndalo moro otimo ni ranyisi madongo, okoni ji ni kik uwach wachno ne ng'ato, to wachno ne ok oling' ji ne ok oling'igo. Oganda nodhi molande, mowache, molande koro piny ngima. Kawuono to koro okone Paulo ni ya, isechungo nyinga, isechungo nyinga, isechungo nyinga e jela, ichungo nyinga e bura, ichungo nyinga kama weche tekie, ichungo nyinga e kech, ichungo nyinga kiwuotho duk, ichungo nyinga ka sikul fees otamore, ichungo nyinga ka rent midwa chul koro onge, ichungo nyinga gima long'o ma in godo onge. Ewa e hali matek ma jo intiere no, pod ichungo nying Injili, nying Yesu, nying Jehova Nyasaye. Obed gima nade ma nyo maki, to pod ichungo achunga nying Yesu ratego kaka mama chande. Winji, oyude ei hekalu. Tiende niya, ochungo nying Yesu. Kata bed ni en kod tuo motweye to chungo nying hekalu kendo chungo nying Yesu kong'eyo maler ni kata tuo tabiro dhi mana ei hekalu. Adiera kaka nodhi kuro noyudo ng'uono, noyudo chang, noyudo gony kokalo kuom Hosana machango nyithi Nyasaye. Kawuono in bende awacho ni kata bed ni weche tek manade, tisechungo injili mar Nyasaye. Ok odewore ni jasigu wacho ang'o kuomi. We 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 thagori, we thagori gi gik ma ji wacho. Kata gineni kiwuotho duk ma giwacho ni jal lepe okidhore to lil. Winji, mano gin ema giwuoyo. Kata gijathi e dhoot ni sikul fee otamore. Kata koko ni ot ni gweth kod kwe onge. Kawuono Yesu biro donjo kanyo. Obiro gonyo kama kwe nitie. Kata nosepande molal. Kawuono Yesu biro gonyo gino. Ibiro yude sani. Obed mana wach matek mosetamore machalo nade. Awacho ni karamo Mrs. Obonyo. Obed wach matek momako e dala. Ma kaka uchaki onge. Abiro mondo alandni. Ok anyal gonyo wachno. To Yesu malando wachne biro gonyo wachno. Nikech ang'o? Onge gima tamo Jehova. Onge gima tamo Yesu ratego. Onge gima tamo Nyasach polo kod piny. Chieng' onogo awacho ni karamo. Jo-Israel noneno matek ka ginie twech. Farao rido kamba ne ok nyalre kendo ok giniwuogi. Sama Nyasaye nowuoyo, sama Nyasaye nowuoyo konyiso Musa weche moko manok, to Musa dok godo ir Farao. Sama Nyasaye nowuoyo to jo-Israel ema nowuok moa e twech moringo dhi. Awacho ni karamo ni sama ne nam ochung' e nyimgi kodagi ni ok gikal, Nyasaye nowuoyo ma nam nogonyore ma nyithind Israel nokadho. Ibi alando ni kawuono tiere ng'ato mang'eyo, alando ni kawuono tiere ng'ato mang'eyo, iluonge ni Yesu. Hosana maratego, ng'ato ang'ata modhi ire to yudo gony mare, yudo gweth mare, yudo kwe mare, yudo gik modwaro e nying Yesu no. Akwayi kuom ng'wono, yie kuom Yesu mondo ine gik madongo. Kaw warruok meka Jehova, kaw wach mwalando ni mondo mi ine gik malong'o ma Jehova Nyasaye timo. Hosana mondo otimni kendo ogwedhi. Iwinjo ka in kod pek dwaro gony, kawuono Yesu okelo gony. Owacho gima tami onge, wachni nolandre e piny ngima. Ka in ema ilande kod timni, nikech ang'o? Otimoni. Mi Nyasaye gwedhi kendo ting'i malo. Ka chandruok moro in go, go chongi piny mondo lam Nyasaye mondo ine gik madongo ma Jehova timo. Hosana ratego, simba ma kayuda sibuor, agoni erokamano nikech in emiwuoyo. Iwacho kawuono kendo ilandonwa, ipuonjori kodwa. Aye Nyasaye, gima tami onge, in ema kigonyo, onge ng'ama ditwe. Mano miyo aluongo nyingi sani. Iseneno mamani, ineno jaduong'ni, dawani bende ineno, in ineno kijana, ineno nyarani kod wuoda, aketo gi lweti sani. Hosana gonye, obed wach mane ma jachien otweyo matek ma ok nyalre. Kawuono E nying Yesu akwayi kuom ng'wono, Hosana chung' kode, miye gony makende mondo one teko maduong', mondo one lochni. Gima tami timo onge, aori kuonde te, obed kata kot, obed kes, obed gima nade matek motamore. Hosana gonye, Hosana gonye, Hosana gonye, timne ono, alamo ka yie ni isetimo, e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Awacho kama intie, in bende wache ni amin Nyasaye otimni gik malong'o. Mana kaka wuoyo kodi mokadho, an e nyinga Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso ma Jakochia. Atiyo tij Nyasaye dala mar Nairobi ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Nairobi ka. Nyasaye osewala mondo abed jatich Nyasaye. Akwayi kuom ng'wono, namba maketo kanyono, ogik gik moko ariyo nie iye, gweth nie iye malach. Iwinjo kigoyo nambano wanawuo kodi e weche moko matek, wanang'adni rieko. Iwinjo bende akwayi ni kuom ng'wono, gweth mineno ni oganda mathoth oseyude kotiyone, mindi or chiwo mari kod sadaka mari kanyo mondo ine gik madongo ma Jehova iko ne oganda Nyasaye. In bende oiko ni gik malong'o, kik iyie mok iti ne Jehova, tine mondo ine gik madongo. E kanisa kanyo wan gi jodolo osekelonwa Barnabas Ouma ma wuod Otieno ni kanyo. Awacho ni Karamo, Alex Okello ma wuoyo yule ni kanyo. Henry Kus Otieno Wuod Awuonda ni kanyo. Wan kod Bishop Julius Otieno Wuod Odondi. Nyasaye maratego osechokowa kanyakla gi mine mathoth mondo wati tij Nyasaye. Akwayi, donge diyie mondo ibi, donge warwaki e kanisa, bi mondo wati tij Nyasaye kanyakla, bi mondo wabed e kanyakla, bi mondo walam. Akwayi, to ka in mabor ok inyal biro, to go nambano mondo wawuo e weche moko. Nyasaye maratego mondo umi, Hosana mondo otelni, Hosana mondo ogony weche duto te matek ma jasigu osetweyo, gima tame onge. Ochung' kodi e wachno, otimni ono, en Nyasach hono, otimni gik malong'o, otimni gik ma onge mondo obedie. Iwinjo? Alamo ka yie ni Nyasaye no ok nokuod wiyi, bed wach matek machal nade, Hosana manyalo gonyo ok dhano. Chung' kode, yie kode, kaw wachni, timie gik malong'o mowinjore itim mondo ine gweth maka Jehova Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa.